Oganda Luo nyoyudo mor ka jower ma Kaluo kaka Costa Ojwang, Prince Inda, Susanna Owiyo kod mamoko nyomoro pap e kinde nyasi motisi ni Fish Market Experience. Nyasi manyo bagi alap Mauru Gardens e Buri Nairobi. Nyasi no manyo sir kod kambi mar All Media Services nyo kelo Oganda Luo kanyakla e mor mar dhialo wende kod jower machon kod manyasani. Jofwamb marwa ma Ramogi TV kod Ramogi FM manyo chope nyasi no opuo ne nyasi no ne en mar dhialo kido kod nyadhi Oganda Luo. Attend kambi mar All Media Services kokalo kuom chairman, vice chairman, MD marwa, directors duto te mamiwa thuolo kaka Ramogi FM gi Ramogi TV mar biro kao otieno ma kawuono ka wariwore kod Fish Market Experience kata festival mokelo Costa Ojwang gi jowende mamoko machalo Susanna Owiyo, machalo Brian Sigu e kin mamoko mar songo ne piny mangima ni mae kitwa kaka Oganda Luo. Ineno kanyo ka nyatiti gore gi kit ngolo mangiso wan kaka Oganda Luo, kitwa gi timbewa mane momiyo wan ka. Misi mar Ramogi FM gi Ramogi TV kokalo kuom chenro marwa en ngiso kitwa gi timbewa, weche mamiyo ji puonj, bedo gi ng'eyo. Oganda Luo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Mane momiyo wan ka e yo machuok.